Wadoga ni masira mag oula ni chenro mag manyo ji ma pod olal bang' masira mar oula ma Mai Mahiu ojiwore bang' jolweny kod apisas mag NYS donjore chenro no ndalo 3 bang' masira no timore. E kindeno jata tije mar kambi reru ma pacho kaendi Philip Mainga bende oyango ni gedo mar ndach reru ma nyocha pi oula ochodo biro kawo dweche buora kapok odok e wang'e kendo chako tich. George Bati miyowa ler. E rameny mar yango kaka masira ma Mai Mahiu nyocha otimore, yango kaka pi nyocha nomwomore kowuok e yawo ma Kijabe kendo burore kokalo e gode ma Kijabe kod Kiaru. Mukoto goro mar olalo moyiedhi mar reru manogere higa mar 1931 mondo mi omak ndach reru matudo Nairobi kod Kisumu. Masira magikone to chwe okelo tho mar ma ok tin ne ji 51 Mai Mahiu. Nyaka gie sani pi ma ikelo kod koth mamedo chwe pod mol kowuok e godego kendo kelo senyruok mar lowo e alworano ka jolony koni gedo mar olalono mar reru nyalo kawo kind dweche 2 kod dweche 3 eka mondo dog e wang'e. The structure that we'll put will have to be a permanent structure, so we will construct a new structure done in concrete. It most probably will be a box culvert. The work will take about 2.5 months. E kinde ma oganda ma Mai Mahiu pod ni kod achiedh nade kaluwore kod midhiero kendo moko pok ong'eyo kama moko kuom wedegi nitie, piny owacho jiwo chenro mar manyo ji manolal e masirano. Jolweny kod apisa mag NYS ojiwo chenro mar menyo ka gitiyo kod tingni mag komeko kod guogi ma umge beth mang'weyo nyaka gima oponde bwolo mondo konyo fwenyo pod nitiere ji mane chuodho imo e kinde masirano ka jopiny ni kod geno ni chenrono dhi konyogi e yudo ji mapok ong'e ndachgi. Na tunatumai tukiendelea na hizi juhudi siku 2-3 tutaweza kuwa tumemalizia hii shughuli na kuweza kupata walioweza kufunikwa. Kagikwayo mondo kas chenro mag menyo, luoro ma jopiny nigo en ni koth mamedo chwe nyalo kelo pek e menyo ahinya e bwo olalo moro mane yien origore kendo ma ichich ni nyalo bedo ni moko kuom joma imanyo omoke. Na weather changes, wakati mwingine masaa za jioni kunaweza kunyesha, na kukiwa na mvua hii shughuli inaweza kutatizika. Inabidi kwanza wameweza kutulia kwa sababu hatuwezi kujua kama kunaweza kuwa na mafuriko mengi. Miti iko huko ndani ya Karabat, ndio watu wenye wako huko ndani ndio wajaribu kutoka, ndio kila watu wapate nafasi kupata watu wenye wamekwama huko ndani ya maji. Watu wengi wanalia tu wajapata watu wao. Wako watu wengi wamekwama huko ndani. Bang' jatend piny lando kar jot ne ji manoyudo midhiero, joma tayo chenro mar chiwo ne ji kar jot ma Kojolo kone giyudo pek kaluwore kod kwan mamalo mag oganda mamedo molo e sikund sekondar Mangeya kendo gimanyo kaka ginyalo konyogi kapok sikunde oyaw juma manyien. We had the real victims yesterday, but when the president announced that there could be some land, we found that we needed to do that again because the tents again got more people. So we are still in this mix of sorting things out. But what we need to do is to appeal to the people of Kenya, of this country, people of goodwill, to come to the help of these people so that we would be happy to move them from here to houses, not to another camp. The problem now that is on hand is how we can relocate these people from here. We are saying this because the schools are opening on Monday and they are supposed to be relocated. And that is why some leaders have actually chosen and I also, we have chosen to look houses for them. Kakoro chenro mag manyo ji mapod olal dhi nyime Mai Mahiu, geno en chenrono biro nyago lemo ka ji manoyudo midhiero bende imiyo kuonde mag jot mondo kik gimed yudo achiedh nade bang' midhierono. George Bati, Ramogi.